twak ma kamae wan go kendo wadhi kode nyime mana ka wantiere kae kod Alex Owiti jalonyo weche mag tudruok kod mago mag mbui kaachiel koda ka jawala mabende lonyo weche go mag mbui mano John Grant ka wantiere kode kachiel mondo mi walera ne weche manyalo bedo ni mulo chunywa kaka oganda mana kama wantiere kar kae. Alex Owiti no ka oyueyo kinde mane koro walero sirkal oseng'e gik matimore, nonro osetim, oganda ni kod penjo mopogore opogore monego bed ni iduoko sirkal kaluwore kod chike mantiere. Wasewinjo kacha buge gi bende ang' ilerwa kod kakori ka gipong' itero ga kure, to bende wan gi arita makare ne nonro gi mano ma ochok gi sirkal kata mochok kod kembe mag ji giwegi, nikech ineno kumoro idanye ot iketo kumoro nonro mari kambi mar mauso udi Nairobi ka iyudo ote ka koni ni ati binyao odwa moro ntiere Kilimani, binyao ot moro ntiere Syokimau, jogi no kimio namba ni giyudo gi kanye, to bende nitie chike motegno manyarito nonro. Ing'eni Data Protection Act kano biro ne keto procedure kako onego bedni ikawo nonro. Omiyo kata sani onego bedni jopiny gi joma timo ohala osom act no maber, nikech kokisomo act no mbele kae ibiro bedo gi sida ka koro oluongi e court kaka koro iwacho kembe ma uso utego. Ing'eyo ni kaka security sami donjo onego bedni onyisi ni gimomiyo akawo nonro mari en ni mondo wang'e ni idonjo ka. To nonro mari ni wabro keto just in case ka gimoro timore, inyalo bedo ni nitiere kuo moro manotimore, inyalo bedo ni nitiere njore moro manotimore, to openji ni nini kanye sechego. Koro information no onego bedni igolo itiyo kode mana ne purpose mokete no. Onyalo bedo ni dwa ti kode mar ng'iyo ni ng'ane ne nitiere kama kama sama kama. To kaka jo kembe ma uso ok onego bedni gikawo information mari ka security koro gitiyo godo gioro ni godo message ko kiyie. Onego bedni gikwong gipenji ni wayudo information mari makama, be wanyalo bedo kwa oro ni messages mag kata wauso gik makama kama. To ini wuoni mibro yie nikech chik oyie mano. Chik mar data protection wacho ni nyaka ikwong ipenja mokwongo ka inyalo tiyo gi nonro mara kata kok inyal tiyo godo. An awuone monego bedni amiyi thuolo mar tiyo godo gi information. Omiyo ng'ato motiyo gi information ni kok yie, in gi thuolo mar tere e court mondo idonjne ni nikech notiyo gi information ni marach. Ng'eni wan gi chike machalo kaka KICA, Kenya Information Communication Act, wan gi Computer Use and Cyber Act mantiere. Chike gi duto gi control kaka ji tiyo gi nonro mag ji. To bende Data Protection Act wacho ni inyalo goi fine nyaka $3,000,000. Kokamano tinyalo tweyi higni 10 kitiyo gi nonro mar ng'ato marach. Koro nyaka wadhi mondo wasom act ni wachano mondo wang'e kaka waritore mano mokwongo gi kaka wanyalo rito nonro marwa. To oganda kama